ripot manochiw kod duol marango rang'iny mag mwandu e pacho ka KNBS ni nengo sukari kidek medore e pacho ka. Bod no wacho ni gingirore kendo gitimo duto manyalore mar neno ni rem sukari ok obedo e pacho ka kaluwore gi dwaro mar sukari ma oseidho malo kaluwore kod tich ma itiyo kod sukari kod kwan mag oganda mamedore thurka. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Ripot mane ogol gi duol marango rang'iny mag mwandu e pacho ka Kenya National Bureau of Statistics nyiso ni nengo sukari kidek medore e pacho ka ka kata kamano Kenya Sugar Board to onyiso oganda ni kik bed kod luoro kaluwore ni giketo chenro makare mane ni rem mar sukari ok oneno e pacho ka. Kenya Sugar Board owacho ni sukari ntiere kata obedo ni dwaro mar sukari osedhi malo e pacho ka kaluwore gi kwan oganda ma osebedo ka medre ka kembe matiyo gi sukari e loso mwandu bende medore e thur ka ma kata obedo ni kembe loso sukari osebedo gi midhiero ma ka gi kacha are higa mokadho. E higa mar 2025, nonro margi onyiso ni sukari maromo tan 613,000 nolosi e pacho ka ka mano ochopo dwaro maromo 61% kende mar dwach sukari manie pacho ka maromo tan milion 1.2. Mane en dok piny ka ipimo gi tan 815,000 mar sukari manolosi e pacho ka e higa mar 2024 ma bende ne en dok piny gi 25% kaluwore gi sukari mane igen losi. Rem ma kama bodno wacho ni obiro kaluwore gi oro mane onene e thurka e giko mar higa mar 2025 ahinya te gwenge ma ipidhe niang'. Bende giyango ni lokruok chal kor lwasi nokelo midhiero e pith mar niang'. Bodno oyango bende ni thoth niang' mane oseikore ne obetie e higa mar 2024. Gino mane omiyo thoth niang' ne pod dongo e higa mar 2025 kendo duoko piny sukari e thur kae. Mano omiyo lor kembe 7 ahinya te imbo mar piny Kenya mondo mi ochiw thuolo ne ikruok mar niang' e puothe. Kembe mane olorgo gin kaka West Kenya Sugar Company Limited, bade ma Olepito kod Naitiri, Nzoia Sugar Company Limited, Butali Sugar Mills, Mumias Sugar kod Busia Sugar Industry Limited. Kambi rego sukari ma Kwale bende nochung' kendo ne ok otiyo e higa mar 2025. Bende kembe 4 mag sukari ma itayo gi piny owacho ne olor mondo mi dusgi eka chiwgi ne joket mwandu. Magi gin Nzoia Sugar Company manomi West Kenya Sugar Company, Chemelil Sugar Company nomi Kibo Sugar and Allied Industry Limited, Sony Sugar Company ne omi Busia Sugar Industry Limited, Muhoroni Sugar Company ne omi West Valley Sugar Company Limited. Chenro ma kamano nomuonyo omenda maromo siling bilion 12.5 kendo ne otaye kuom dweche 9 manyiso ni chenro mar rego sukari nochung' e kindno. Giyango ni piny owacho oseketo okenge makare mabiro neno ne piny Kenya ok obedo gi rem mar sukari kendo nengo sukari ok omedore e pacho kae. Chenrogi oting'o kaso pur mar niang' mabiro muonyo siling bilion 1.2. Bende obiro konyo e medo lach mar puothe mag niang' kendo kelo kothe mag niang' maikore mapiyo ka oya e kambi timo nonro mar Sugar Research Institute. Board no yango ni thoth chenrogi osechaki kendo keyo mokwongo igeno e kind dwe mar 10 gi dwe mar 11 higani. Gino mabiro neno ni pur mar niang' e pacho ka oridore. Gichiwo geno ni lokruoge ma giseketogi gin mosiko kendo biro neno ni rem mar sukari ok obedo e thur ka. Lydia Okeyo, Ramogi TV.